Godhiambo ma kawuono. Ka wadhi nyime en ni kaluwore gi ng'anyo mar lakteche mosebedo kadhi nyime pacho ka kendo koro donjo e juma mar ang'wen, oganda mamanyo chenro mag thieth medo kadho e midhiero mar yudo thieth ka koro chuno ni gimany thieth e kuonde thieth mag ji giwegi ma nengo thieth ni malo. Giloso e chenro mag chiwo thieth manono mobagi e gwenge mag Ataka e kaunti ma Kajiado kama gilero ni gisebedo ka gimanyo thieth e kuonde thieth mag piny owacho to ok giyud kaluwore gi ng'anyo ma osebedo kadhi nyime pacho ka. Gino ma osekelo dhungruok mar jotuo e moko kuom kuonde thieth machiwo thieth machalo kaka mago mag kanise. Gikwayo piny owacho mondo otem duto manyalo mar chungo ng'anyo mar lakteche ma koro medo kelo midhiero e pacho ka ne oganda. Kuna wale wagonjwa ambao wanakuja kwetu ambao wako critical. Unapata hospitali mgonjwa ametolewa Kenyatta ama Mama Lucy anatumwa kwetu. Akifika kwetu hatuwezi mrudisha. Unapata mgonjwa labda alikuwa anastahili akuja na ambulance iko na oxygen. Akifika kwetu sasa, unapata mgonjwa akifika, tunajaribu wengine tunawasaidia na wengine unapata kwamba ameletwa akifika hivi na amefikishwa kama amekufa. Unapata akifika amekufa. Sana sana kama wiki mbili zimepita, watoto wengi wamekuwa wakiletwa, wamama wanaleta watoto, mtu, mama unapata mzazi amebeba mtoto akidhania mtoto ako hai, lakini akifika kwa hospitali mtoto alikufia kwa njia ama akakufa kwa nyumba. Tangu mgomo huu uanze, wakaaji wengi wamekuwa na changamoto ya kupata matibabu, na unavyojua kwamba kijiji hiki watu wengi ni wale wako chini ya uwezo, na hivyo tulipopata kwamba kuna hospitali ya Jumuiya Hospital ambayo huwa ina reach out kwa watu wa mashinani, tukaweza kuandika barua pepe na wakaweza kujibu na wakakuja, na ndiposa unaona wakatupa siku 2 ya kupatia watu wetu matibabu ya bure. Tulianza jana na tunashukuru sana kwa ile kazi ambao tunaona siku ya leo kuanzia jana hiyo. Tunaona ambao tulisaidia kijiji yetu juu tulikuwa hata na wagonjwa ambao walikuwa na machuma ambao wangeweza kuenda Kenyatta juu Kenyatta na Goma. Ka odhi weche motenore kod masira.